osuru gedo mag udi. Nyaka sani jodak e kaunti ma Kisumu mabende gin jotich. Pachgi gin mage kotenore kod ng'eto mar atamalo 3 e osachgi dwe ka dwe. Mano ma koro ilieko ni nyalo bedo kanyo poni paro mar chik mar Finance Bill 2023 ni okal e od bura e kinde mabiro motelo ne budget mano ma idhi soma dwe mabiro. Millicent Adhiambo machiegni Miwa Network e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok Kisumu kaendi luora mar chiro ma Jubilee kama bende an gi jopiny kotenore kod wach nduso osach jotich kod atamalo 3 ma bende ne olandi dwe mokalo kod jatend piny William Ruto kano wacho ni osara ma kamago biro konyo medo gedo mag ute ma nengogi ogonyore ne jotije sirikal. Mano bende makelo waitwa kod jopiny mondo gin be ginyiswa ni to kotenore kod wach ma kamano kata paro ma bende okete e chik mar ikomenda mag 2023-2024 gin gi wache ang'o to pachgi chalo nade. Machiegni abo chako kodi king'iyo na kamera inyisa ni to wach ma bende ne okete e ikomenda mag 2023-2024 mar ng'ado kata nduso osach jotich gi atamalo 3 iyudo ni jopuonj bende noket kayo ni owinjo nduso osach gi atamalo 7.5. Inyalo wacho ang'o bende okang' maber to bende odhi konyo koso odhi mana medo kelo midhiero e ngima oganda? Erokamano gi nyinga en Baba Twins mar Onjinyo. Ana jadak Kisumu ka kalora gi 3% levy fund manche sirikal temo mondo mi ng'ad jotije. Adieri an gino kian ke pacha tano gino konego kadhe chik. Nikech kalora gi mesa sani ma ngima oidho. Adieri sani king'iyo sani square wanyiewo 220 to 3% levy fund kinya ng'adi kuom japuonj ga jatich mar sirikal ni en weche kia mag rutegi. Wan gi jok moko samoro Millicent ma samoro ng'ado sitigni mang'eyo dong giga matin to retire. 3% bibi ng'ade ni samoro dhi gi kata kose retire to pesa ne cha dhi konye ga ng'ok dhi konye. Koro neno nan kaka japiny 3% levy fund ok ober nikech ngima oidho to maisha bo idho. Gebechi mama ni malo to pesa ne makobo ni ne weya jopuonjo cham sach gi cha to med gi to ng'ad gi 3% levy fund ni to mano nyalo konyo kata jotije mag sirikal e ng'iyo donjo kata ne chulo nyithindo school fee. Koro ato gi kanyo to adagi Millicent nikech ngima oidho kogol pesa kuom japuonj kada sirikal 3% ni pesa no nyatimo go gimoro lakini ka giket ni koro ni gero go udi okane katu gina to paro no karwako. Erokamano ahinya machiegni mana mapiyo piyo gi nyinga iluonga ni Tobias Ojwang'ra kocha jadak ma Kisumu kae. Wach mar golo 3% tax ok en gima ber nikech odhi keto chumi dhi bedo matek ne wan kaka wan jomok ti moko ndegi sirikal gi ok wadhi neno gima maber. Kising'iyo sani ngima mar maisha kaka mogo wakawo sukari wakawo ok en gimoro maber. Koro kopo ni gidhi jak gimeno ni gigolo ohala ni gigero godo ute ji wan kaka wan gi ok wabi nyalo afford ute gi eki ok dhi bedo gima ber kabisa kendo ok support wachno ero kata matin. Erokamano. Erokamano aniluonga ni Jojabok. Aparo ni wach mar uchumi mar Kenya kwanza ni ok en gima ber nikech en gima chakre sani Kenya waka mae sirikal moyango ng'ado msara mar jatich ming'ado 3% ming'ado kuom jotich ok en gima ber ahinya mondo ng'ad msara mar jatich nikech pension margi be nosedwok piny. Koro sani yudo kendo kichake mayudo chake doko piny kendo gichake wacho kendo sani ni jopuonj bende gidani ging'ad 7.5% mamano en miriambo nikech e sirikal mantie mar Kenya kwanza ni ok opango gik moko in order manyalo konyo japiny. Wan kaka wan jo ohala ma Kisumu ka wakwedo go ngai mamalo kabisa ni gima sirikal sani timo ni ok en gima ber nikech nitie wuona mor ma bende sani ang'eni odong' gigni 2 to retire tidwa ni mondo ng'ade 7.5%. Ipani ni bro konye gang'o ka oseretire nikech ose invest en gige moko nitie moseloso ma bank osetieko to bro dhi to loso chamo gige manoseloso wakati manotiyo ka. Sani kochak ng'ade sani machop kuma odhi retire bang' 2 years pesa ne mong'adi cha dhi konyo okonyo mana sirikal. Koro mane mwakoro ngai mamalo ne sirikal omany chenro maler mar tiyo gi jopiny nikech wan jo ohala ma go ohala gi wabro hinyore king'ado jopuonje ting'ado jotich mar matiyo ne sirikal jo ohala ma hinyore nikech jogi wageno kuomgi ni sama giyudo pesgi to gibiro gikonyowa piny ka. Koro kapo ni ong'adgi to wabro hinyore wakwelo gino ni ok nyalre Kenya kwanza ka tijni ok ane koromo gi gino seingo gi. Erokamano machiegni wawa an iluonga ni John Mumbo an jo ohala ma Kisumu ka. Gima sirikal mar Al-Salane wacho ni nowacho ni en okelo nwa mana ber to ber ma koro okelo ni jopiny to koro onge nikech en ng'ama dwa mana noduon jok ma onge gi nyalo
joma onge gi nyale modwa ni mondo duon mondo mikoro waluwa bang'e maonge gimoro amora mwanyalo wacho. To wan wakwedo kabisa gima timore Kenya ka sani, ni gik matimore Kenya ka ma sirkal mar Ruto kelo ni gin gik mabiro duoko chumi mar piny kabisa, nikech ng'ato yie biro wang' to we tich, nikech koro gima tijno konye go onge, nikech idhi tich ting'adi ma koro gima inyalo ti inyalo yudo kata koro we tijni mondo adhi aywe tich moro machielo ma sirkal ok nyal yuda kama nitie ma ok de ng'ada pesa moro. Mi an akwedo gino kabisa, kaka an ok anyal yie madine be ni an atiyo sirkal nikech an johala to ok da yie kata pesa ne dok ong'adi kata tijno da weyo mondo adhi adwa tich moro machielo mopogore gi mano. Erokamano. An iluonga ni Jack Nyambega. An achiel kuom jotich ma Kisumu ka. Wach mar 3% ming'ado kuom jotich ni an taneno kotek. Otek e yo machalo kama. Machalo kaka jopuonj ni kod teachers sako. Jopuonj oseloso gik mang'eny, jomoko osegedo, jomoko ni gang'o through loans magi mane gitimo. Nitie sakos mang'eny ma ji nigo. To sirkal mar Ruto ni odhi nego jo Kenya e yo machalo kama. Wasenene, ok ni pok ne wanene. Kane gidonje loch 2013, ng'ani no promise wani laptops nyithindwa dhi somo go. Till today, onge ng'ata nyathi moro amora moseneno laptop. Kanyo oduogo ka, nyo chako wachonwa ni gine moro yawa ahero ka. Wi-Fi ahero. Nyo chako yaw moro bondo. Be uneno ka gigo tiyo? Gigo onge. Nyo chako promise wa gas manengo ne yot. To nyoro nyu chako winjo ko wacho ni gino koro onge. Ni koro onge ni en gima onge. Ma sirkand jo miriambo omiyo jotich koyie ni pesa gi ng'ade yo moro manono. To ging'e ni pesa gi no bedhi mabedo maonge. Odhi tieko higa 5 ka gigo onge. Tang'eyo ni kata ute mayot go onge. Kik uketu ni ute mayot nitie onge. Erokamano. Ating'o wiya malo. An nyinga iluongo ni Paresia Magdalena Lucy. Anya Janeso di anya Kano. To gima Ruto timonwa rachnwa. Onego mon madongo gi kech. Kata komno inge owe. Erokamano machiegni. Anakia dholuo maber. An nyinga iluonga ni Medina Nyakoa Obaga. An loch mar Ruto ni aneno ka tek nikech ka in gi siling 500 idwa nyiew mogo gi skari kende. Ni pesa no rumo, oteko joadwa, wadhi to kech negowa. Erokamano. Wach 3% levy fund. Okay, gi nyinga iluonga ni Robinson Kisinja. Wan kaka nyithi skul ma Maseno, wan ok wamor gi sirikal mar Ruto. Ruto no promise nyithindwa laptope, kano dhi e kom, o promise wa gik ma nowacho no dhi timo. Sani pok waneno gimoro amora. Koro wan kaka youths. Ati? Wach 3% levy. Well then, tax masani oketo ni, wan sani ok wadwa tax, wan wadwa employment. Ruto, ok idwa miwa tich, bolwa tax miketo sani ne, wadwa tich, ok wadwa tax mikete wi jopuonj, ikete nyaka wi nyithindi da kete tax, wan ok wabiyie gima chalo kamano. Erokamano. Mana kamano Nyakaramogo Ajwanga kisewinjo moko kuom paro kowuok kuom jopiny ma bende iwinjo ka gikwedo okang' mamalo paro mar dwaro keto e chik mar komenda mar 2023-24 mar nduso wi osach jotich kod nduso wi osach jopuonj, kama bende iwinjo ka bende ywak wuok koni gi koni ni jopuonj kod jotich ok owinjore gima chal kamano ket e osachgi. Ka kamano gi thuolo niendi mago paro ma bende opogore tateri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kuma nyawadwa Ali Abich bende orito mar kelo twak kod paro mopogore mawuok kuom jopiny kotenore kod thor wach mawan go mar osara. Erokamano ahinya Ali Abich. Ali Abich an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wach machopono nyaka sani tudruok bedo e yo ma ok ni kare e kaunti ma Homa Bay, kata kamano nitiere tipo moselosno e kaunti ma Homa Bay. Pach jopiny osecha